Otimo musa ahinya ne jogo mowito johera gi kanyo. Aneno nyaka osiepna Johnson Guya mowito nyamin gi musa ahinya gimotimore osiepna. Kwa dhi mbele kani jatend piny William Ruto kanyakla kod jalar kom tend riwruok pinje Afrika Raila Odinga otimo romo kod jotend pinje auchiel mag Afrika kendo lombogi mondo gisir Raila ni lemo mar AUC. Ruto kod Raila masani ni piny mar China otiyo kod romo mokelo kanyakla jotend pinje mag Afrika matimore piny China sani mar seto ombulu ne Odinga. Raila Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Bang' mole bomba duong' ma Beijing e piny China, romo mokelo kanyakla jotend pinje mag Afrika moingo 50. Ka ema jatend piny Kenya William Ruto kod jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC Raila Odinga obedie kod romo kod jotend pinje mag Afrika mar temo lombogi mar siro Odinga. His Excellency the President and Mr. Odinga have met already 7 different heads of state. Ruto kod Odinga odolo twak madundo kod jatend piny Zambia Aikande Hichilema ma en jakom riwruok mar Komesa kendo lombe mondo siro Odinga ne lemo mar AUC. This forum, the Forum on China Africa, affords Honorable Odinga an opportunity to dive deeply into the critical issues that tie our two continents together. These forums also afford Mr. Odinga an opportunity to interact with heads of states who are actually the voters. E picha manyiso kit moro mar bilo mbaka kod jatend piny William Ruto to kod mano mar Chad Mahamat Idris Deby kagiyogore kod moro mbele Odinga kanyakla kod Musalia Mudavadi kama duong' en yudo ombulu mar Chad ma wuod pinye Musa Faki wuok e lemo Odinga mwonyo ne olawo. Ogai mar ODM Raila Odinga bende oten kod William Ruto kagigwonyo jatend piny Guinea Bissau General Omar Sisoko Embalo mondo sir Odinga ne lemo mar AUC ka Odinga singore suchumi mar alwora mar Afrika. The idea of the proposition that there is a francophone anglophone divide in this election and that divide is controlling is a fallacy, because as a matter of fact Mr. Odinga's bid is receiving enormous support from quite a number of so-called francophone-speaking countries. Jatend piny Rwanda Paul Kagame mayande okochope boma maduong' ma Nairobi chieng' sidho Odinga bende on nagni agola moro kendo lombe kod wache wi kuche ne Odinga. Achiel kuom magawa ma Odinga jote to ako bidhi kin jatend piny Togo Faure Esozimna kod nyawadgi ma piny Mali Assimi Goita kendo kwae mar siro Raila Odinga ne lemo mar AUC. Honorable Odinga will be attending critical sessions of the forum, including the banquets that President Xi is hosting for his guests from Africa. William Ruto kod Raila Odinga bende odhungo twak kod jatend piny Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Twak margi mabiro mana bang' juma achiel tok ka Odinga ne limo piny DRC mar seto ombulu kuom Felix Antonio Tshisekedi mar DRC. It is incumbent upon him to understand the nature of this partnership and to appreciate the different players within the ecosystem. Mabire kinde ma jagoro mongirore migawo mar weche ma ok Dr. Koris Ing'wei ochiwo ler ne jalar kom mar tend kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika Raila Odinga oriwore kod jatend piny William Ruto e limbe mare China mar yudo thuolo mar loso kod jotend pinje mag Afrika mondo miye sir makende motelne yiero mar AUC higa manyien. Yiero mochan time dwe mar 2 mar higa manyien kama jotend pinje joluto ombulu mongirore. Jatend piny William Ruto gudo jotend pinje go mar choko ombulu ne Raila Odinga bang' dembo Odinga kachiel nyaka boma maduong' ma Beijing, China. Walter Nyambaga, Ramogi TV.